tim mar KCB RFC e joloch tuke mag rugby jotugo abiriyo koni gi koni bang' tim mar Kabras mane gi larogo kombe lo e tielo mar quarter finals. Jobengi manoloyo kombe ne higa mar 2019 nobedo joloch bang' Kabras Sugar lo gi Oilers points 12 kuom 5 e quarter final e tielo mar Kabeberi Sevens. Geno mar Strathmore Lions kaw kombe nogore Luanda bang' KCB chopo e tielo mar nus finals. Tim mar KCB otieko e thuolo mokwongo gi points 113 ka thuolo mar ariyo maki kod Kabras Sugar motieko gi points 104. Strathmore Lions gi Menengai Oilers otieko e thuolo mar 3 gi 4 kaluore. They've worked very hard with these boys to get them to where they are today, conditionally, and part of the conditioning and the part of the game plan. They've learned through a lot of coaches, and I think it has come to help them because they've picked a lot, and you can see when they're playing, they're very different when they're playing.